Nino we uromonde. We Felix bunda wacha na I'll give you right of. I don't watch meet kama ingo mo kit. To anado mana chiwo solutions. Pinje Kenya kama wasachope. Oken samo nengo siasa maro ningo pogre gi countries matindo mwa mention gi. Nikech kiwango mwasachope kisiasa kama Kenya. Wan malo sana. Koro kwayo mara kaka jo Kenya. Wa make solutions. Wawe go koko. Okadono go koko kama ignya beach kendo. Ano abedo reze tiena mlolwe. Aneno kaka wasago koko jolupo isando gi obila ma Uganda imayo gi rech onge ngama osamulo wach ni mokelo solution ne wach mar jolupo isando isande gi neighbor koro emomiyo nakwayo ni jopinywa waol gi go koko problem oken ni Ruto problem en wa jotelo mwango wachenjuru system e solution system en ichenjenia jopinyo ka okura morom kikwa hol kata kwa sabedo ni wacho ni mayawa imayawa ok mawa wakauru kura maber wadwa go kura jopinyo wuogo oko odhi contest mondo joma wigi liu mwengo jomwan go sani exactly jopiny kosa dhi bunge walos chike bunge warit lopwani warit nambwa warit chike mag Kenya mondo jo Kenya obed gi power mamalo walom countries mamoko gi mondo gine kaka Kenya is example maduong' e Africa ka kopogore gi mano kwayo mara maduong' en sani ni wawere gi wach Tanzania nikech wayudo ka Ruto nigi Sandra San e bed gibro defend gi yore te koro kwayo mara wa vijana odonje bunge gilos chike bunge ma protect boundaries marwa mondo waket freedom to jo Tanzania wigi will ni joge gi e pinywa ka kendo wamiyo gi thuolo maber mar timo wala kodwa kendo mar wuotho to mondo siepo dhi mbele jo Kenya jo Tanzania olur jo Kenya jo Uganda olur jo Kenya nikech siasa marwa ni malo to kwagogi gisabedo gitimo no gitachwa to pok wagoyogi to wan bende walinga nikech warito loko change 2027. Thank you very much.